koe to chako buoge lwete koka cham ka gino rie lwete to dolo koro gini otime kamano deriyo mar adek gini obiro ni matek molwar ang'o apo mako lwar pi kalawo tiende kama to nimo koro ka ling' amako gogo ma wachiko rachung' kanyo mondo arit kopor malo ok oduogo dhi adhiya chuth kech gicha noluwo bathe konchiel kadhi malo gino chako ringo omako kori koro kodolo lwete kama to dolre korieyo kama to ok riere koro gino poe madichiel kendo odier mani pi. Kawuono wawito wuoyi ma ji 43 mano dhi lupo gowadgi e nam. Owadgi wacho ni kama ne gintie nam opo ka owadgi chako tetni kokone rie badi ka korie bade to force moro kawe to goe pi kotemo hawe mondo make to ka kodhi. Jod bura mawuok e gwenge mag kadho nam chumbi koro dwaro mondo megi lemo mar jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget kaachiel gi lemo mamoko mag jogoro mongirore e kinde ma lokruoge e komiti mag od bura dhi nyime ka giloso e kaunti ma Kwale e kinde romo margi. Jod bura go ong'ur e wi lemo manok mag jogoro mongirore ne jotelo mawuok e gwenge mag nam chumbi. Giwacho ne gidwaro lemo auchiel mag jogoro mongirore e sirikand manywanda mae bang' duolo mar jotij piny owacho kata PSC yiero ji maromo 109 ne jatend piny mondo opiedhi. Tumeangalia sana wale walioteuliwa kwa makatibu ma PS na Kenya nzima tuko Pwani ni 4 tu ambao wako kwa kama makatibu. Tumesema kama vuguvugu kama viongozi wa Pwani wanapofanya mabadiliko hayo Rais William Ruto na baba tunasema kwamba Pwani inastahili kwa uchache sana makatibu 6. Tukipewa chini ya 6 basi itakuwa si sawa, itakuwa bado kuna ile hali ya kwamba Pwani inazidi kubakishwa nyuma. Tuache masuala ya ukabila. Ni vyema kwa sababu tuko katika serikali ya broad based. Sisi kama wa Pwani kupewa nafasi ya mwenyekiti wa budget katika bunge la kitaifa. Kwa sababu moja ambayo mimi kama mwanamke imekuwa ikinihuzunisha sana. Uchumi wa Kenya unaimarishwa na fedha nyingi ambazo zinatoka katika bandari yetu ya Pwani. Kwa nini iwe katika kamati zote watu wanazungumzia jamii mbili peke yake? Hili ni jambo ambalo sisi wa Pwani tunaendelea kuunga serikali, lakini inafika wakati tunaona kwamba hatupatiwi usawa. Lakini tunataka rais pia akikuja ajue barabara zote za Pwani vile ametaja huko Northeastern. Jatend piny William Ruto koni sirikand Kenya dhi rango kendo chike mag chiwo boka mag donjo e Kenya ne welo machopo e dho wath ma Mombasa koloso e kinde nyasi mar sidho meli moro mar MD Norwegian Dawn Cruise Ship e dho wath ma Mombasa. Ruto okoni okang'no biro reso kendo jololai mag boka mag chopo pacho ka kendo giluore kod kaka wedhe kod alap ndeke tayo chenro gi bende maromo jolimbe 2,000 igeno ni biro limo kuonde limbe mathoth e Kenya. As one of the favorite destinations for cruise ships, that we will be changing our visa and our ETA so that we can make it easier and seamless. Let me repeat, make it easier and seamless for those of you who are visiting so that there is no paperwork, there are no issues, and we have agreed with the management of the port that will be made easy and simple so that visitors can visit our country and our cities. And Jakom ODM e kaunti ma Homa Bay Hamilton Orata koro dwaro ni komiti ma ochung' ne chiwo kum e duond burano weling ka josiasa moko e duond burano nyayo koko kod tulo e kor gwenge gino ma wacho ni nyalo biro mayo ODM mbi e kor gwenge kapok yiero mar 2027 ochopo. Orata okoni tulo mag siasa ma osebedo ka ineno e kuonde chung' ute buche moko e kaunti ma Homa Bay en gima kelo wichkuot ne ODM kendo josiasa makelo tulo onego kawnegi ondamo mar kum. Wacho ni kaunti ma Homa Bay e kama ODM nitie gi mbi maduong' ka ipimo kod counties mamoko e piny Luo, to en gima mako dho ka tulo mag siasa medo gidore kar mondo mi jotelo mane oyiero ket maino margi mar tiyo ne jopiny.
Homa Bay produce national chairman mar ODM ariyo kachakore gi John Mbadi, masani nitie Governor Gladys Wanga. Wadwa ni Homa Bay obed gi kwe nikech chama mar ODM en chama madhi loso sirikal kendo biro chungo presidential candidate 2027. To koko matimore Homa Bay wadwa no chung ni majotelo ok dwa ni mondo ng'ato wachi ni ebo dwa chung. Nyocha waneno koko Kasipul, moro wachak waneno Ndhiwa Sasi. Ang'o mamiyo jochama gore? Gimwatemo wacho ni ng'ata moyier chakre MCA, MP, Senator, Governor, ng'eni ji biro chung kodi, onge dhi nyalodia. Miyo nyaka iti king'eyo ni chama oyiene ji dwaro karino matije mabiro miyo ji duoki. Jatend migawo mar alwora Eden Duale odok ne chenro mag dongruok e gwenge mag nyandwat ma ugwe mar Kenya kokwedo jotelo mang'ur ewi ber ma ichwalo ne gwengego ahinya bang' jatend piny William Ruto timo limbe e counties ma kono. Duale oloso e kinde nyasi mar piem mar Quran e county mag Garissa ka okone gwenge mag nyandwat ma ugwe mar Kenya owinjo yud chenro mathoth mag dongruok nikech gisebedo chien kuom higni bura. Barabara inajengwa kutoka Isiolo mpaka Mandera 750 kilomita 100 billion wamekuwa wazimu. Mimi nawaambia hao wakwe wazimu na waende Manare. Hiyo si Ruto amenafanya, hiyo ni katiba ya Kenya, article 10 inasema hivi. Na Ruto anapigwa vita kwa sababu amepatia vijana wengi kutoka hii mkoa kazi. Sisi ni Wakenya kama vile wale Wakenya wengine walikuwa wanashika hizo cheo. Imefika na Mungu akasema ni wakati wetu pia tufanye hiyo kazi. And we have no apologies to make. No apologies. We have no apologies to make. Takbir. Maya takbir tina Allah kubatina wa naif. Kwan nyithindo ma irocho ratichgi ka bende ijwang'ogi kod jonyuol medore e kaunti ma Migori. Apisa mar nyithindo e sub-county ma Suna West, Robert Ouko, owacho ni atamalo 70 mag midhiero ma omako nyithindo gin mokalo kuom jwang'ogi. Ouko wacho ni ywaruok e kinde jogo ma okendore emamiyo nyithindo mathoth ijwang'o. Okwayo oganda duto mondo okony piny owacho e rito ratiro mag nyithindo, ka owacho ni buche mag rocho ratich nyithindo ok onego tiekie buche anyuola ma ong'ere kaka kangaroo courts. Rocho ratich nyithindo adieri pod en malo, atamalo mar nyithindo mirocho ratich gi Migori mar county ma Migori. Wan gi weche mo mag jwang'o nyithindo kata neglect, ka wadonje case categories magwa neglect pod ni gi atamalo mamalo. Cases tema biro reported offices mag nyithindo, neglect biro atamalo 70 mag weche cases mabiro reported office mag nyithindo. Kendo kaka idara mar nyithindo wasetemo keto mikakati mopogore mondo wane ni rocho ratich nyithindo dok chien. Mokwongo wajiwo jowa mana kaka nasewacho, kineno ka nyathi moro amora rocho ratiche, nyathi moro amora ok odak maber kanyo ma intie, wajiwi wakwayi ni nyal goyo report. Dhano ma kwan gi pok oyangi wachore ni onegi e gwenge mag Todonyang' e kaunti ma Turkana kod jogo ma pok nonro margi oyangi malong'o mawachore ni owuok e piny libamba ma Ethiopia. Kaluwore kod jodak ma Todonyang', chieng' ngeso gokinyi jodak ma Turkana ne omonjo kambi moro mar Dasenach mantiere e tong' mar Kenya kod Ethiopia kendo nego dhano 3 e kinde chulo kuoro. Wachore ni jo Dasenach ne omonjo kambi mar jo Turkana ma Todonyang' e otieno ma piny orugodo kawuono kendo nego ji kendo negi nimo yedhi mag jolupo mantiere e chenro mar lupo. Komishona mar kaunti ma Turkana Julius Kavita owacho ni obiro golo ote malong'o mar joma ne onegi kendo yango ni gidhi nyime kod keto arita e gwenge mag Todonyang'.
Jalup jatend piny wa Kenya machon Rigathi Gachagua ne osingo ni odhi yango duond buche e chak dwe mar abich higani. Kata kamano, Gachagua kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel gi Eugene Wamalwa mar DAP-K osebedo ka chiwo ranyisi ni gidhi tiyo kanyakla e yiero mabiro. Bende riwruok mar Gachagua, Kalonzo kod Wamalwa nigi mbi mar loko kudho mar yamb siasa pacho kae. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mathoth. Dwe achiel mokalo osemiyo oganda jo Kenya ler matin ewi kaka paw siasa nyalo bedo e yiero matend piny mar 2027. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa osebedo kamiyo jopiny ranyisi mar kit riwruok mar siasa magichano loso. E kor jumani, Gachagua, Kalonzo kod Eugene Wamalwa ne oromo mar kuodho wach ewi okenge mar loso riwruok mar siasa madhi rakore kod jatend piny William Ruto e debe. Bende riwruok mar Gachagua, Kalonzo kod Wamalwa nigi oteku mar mono Ruto nindo kose. Ruto jopiny osetiekre. Ruto en ng'ama osewuok. En ng'ama osegadi. En jopiny nosewere kode tarik 25 dwe mar 6 higa mokadho. Koro gima timore en ni rango ni sama ji osewere gi Ruto ni to ji dhi kanye. Koro Kalonzo gini temo ketore ni gine kuma ji onego bed ni dhiye. To gima an gi pacha kaka nene, pok aneno kata ni riwruok mar gini giriwre wach mane. To en wach mane manomiyo jopiny owe Ruto. Nikech kara riwruok margi no ok en gima chiwo duoko gimomiyo ji nowe Ruto, kata margi no kuma dhie onge. Kapod ji ywak ni weche mag housing levy nok bernegi, kapod ji ywak ni piny pod tek kendo nyiewo gik moko beyo dhi malo, kapod ji ywak ni weche mag hospital kata SHA pok obedo maber ahinya, kapod ji ywak e weche manono madhi kuom mako nyithindo kendo nyithindo moko inego, kapod Gen Z wacho ni weche mane gidwaro pok olosi, iso ni ng'ata nyalo kawo sirikal. Raila has left them a space. They have not even addressed a rally of more than 10 people. They have been addressing a rally of 3 people. The biggest rally Kalonzo and Wamalwa have addressed is either a funeral, a church service, or a team of media people, personalities. Now, if you address media or people of 20 people, that is the biggest rally you are addressing, and you say you want to remove Ruto? Hizo ni ndoto za mchana. Motelo ne yiero mar riwruok mar pinje mag Afrika AUC e giko juma mokalo, Gachagua osebedo ka temo wito olowo ne Raila Odinga mar ywayo machiegni. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto bende wachore ni oketo geno mage mag yudo loch e yiero maduong' mabiro kuom Raila Odinga. Okang' ma kamae keto Raila Odinga e akirikiki ni to odhi kanye e kind Ruto kod Gachagua. Kwa hivyo baba mimi namuomba asiende mali Gachagua ako, abaki na mali sisi tuko kwa broad based ambayo tumeona. Na pia unaona katika hii broad based, huyu ndio first president kuonesha handshake ya maana. Sababu hata Uhuru hakutufanyia hivi, nani amefanya, Ruto amefanya. Ruto ametupatia 5 cabinet secretaries. Na pia ametupatia appointments zile hapa na pale hata kwa bunge. Umeona sasa pia kunaenda ametupatia tena wenyekiti 5 wiki hii. Mopogore gi Raila Odinga, jo od bura mag ODM bende oyudore ya krikiki ka ja od bura ma Saboti Caleb Hamisi dwaro mondo Raila olar tend piny kendo e kinde ma nyawadgi Mama Kadara George Aladwa to dwaro Raila osir lwedo William Ruto. Now that the Kuyus are trying to show that they are ready, that Raila is now a lesser evil, that their person to punish is William Ruto, Raila can come and say, now for the first time, Kikuyu have never voted for me. This is the first time Kikuyus are voting for me, and I've lost because of lack of Kikuyu vote. And he can go there and he will win. Josiasa mag Kenya Kwanza neno ni poni Raila Odinga osiro gi lwedo e yiero mabiro, jatend piny William Ruto dhi yudo loch okinyi mang'ich. Okil Kamalo Kawilis Otieno to nigi paro mopogore. Kidwaro ketho nying Raila gi legacy mar Odinga gi lweny ma joko Odinga osekedo ne Kenya kae ndio kata joluo, Raila odhi support Ruto second term. Gibiro remo dikinyi mang'ich kar gi ji ariyo no. Waunde kani kawo kuch joluo te.
ni joluo te oyie idhi support wuodhno. Tikawo kuch jolango te ni jolango te oyie dhi support wuodhno. Gin mana tamalo 22 kende, 24, 24%. Idhi yudo kura mke jomoe Ruto, jo Masawa gi. Kuch gi mane gigone Ruto ne 4.5 million. Milion 4.5. Kuch joluo ok chop kura no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nya kuna mugujwan kaka isechako winja kwan osechako gore ka igo ni ng'ane ni gadi duto mag kwano migoyo wi jo Kenya. Ka penjo maduong' ni to bende ka gisedonje tich gitiyo ne jo Kenya. Koso kochopo ndalo yiero to ibro goya mutu wetu. Adhi yweyo ma dundo gidhi mabor nikech pod wan gi weche mathoth. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Love is a beautiful thing, and this February, View Sasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Awanya sacha, enang'o matimore, akia kata gima timore. Inidwa miya tem nyaka karang'o, tang'o momiya kale weche gi te, konya. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Machiegni kendo nya Kwaramogi. Ote ma oya Vatican e piny mar Roma yango ni ngima jadolo maduong' mar din jokopere Papa Francis ok ni kama ber ahinya ka nyaka sani pod en osiptal kama odhi mbele gi yudo thieth. Papa Francis ne orwaki ward e osiptal maduong' mar Gemelli e piny Rome tarik 14 dwe ni bang' bedo kod pek e yweyo kama noyudo ka en gi tuo mar pneumonia mar obo. Kaluwore gi pek mane en go mar yweyo ne ochuno mar mondo mi mede remo nyoro odiochieng'no mangeso kama bende ne oketne muya mar oxygen makonyo yweyo mondo yweyo mare obed mayot.
E wechego mag tuke en klab mar Arsenal nowito thuolo mar duoko point chien e kindgi gi klab mar Liverpool to klab mar West